Omiyo sani kaka wan e sirikal ma wawinjore gi jogi ni nyaka ketno pesa ni. En jukumu magwa kaka jotelo mondo wa make sure ni wamakore watuere sirikal kama ok wasudo onge kama wadhiye to wa make sure ni gigi wa mosechakore gi iga ka iga imedo gi pesa wadhi mbele. In fact sani the next discussion juma tich abich wadhi romo gi President Kisumu kaka leaders mag the region. And sani koro no wacho ni priority wa an kipenja priority wa koro magi wabro wuoye nikech magi to semi contractors koro dhi mbele. Tigeni nyuwa kalo infrastructure fund. To infrastructure fund gino nigo chak timo gik madongo dongo. Railways, airports, dams madongo dongo monego be notimo. Nyaka wapenjre koro kaka jotelo ma Nyanza. E infrastructure fund ma wakalo ni mabe wuodo mantie malo kacha. Ere big projects makoro wada identify county by county. Alright. Mondo gimbe gibed prioritized e watch 5 trillion ni. Ujumbe ngada gi kanyo wakao yueyo matin waduogo engineer mondo nikech wada winjo bende duond jo Migori ka wadhi nyime kod twak makama kaso bro dhi winjo duond jo Siaya jo Kisumu gi jo Homa Bay nikech kawuono wang'iyo weche mag dongruok apeni e gwenge ma Kaluo wan kod joma wuoyo kowuok e counties waduto ang'wen mar ng'eyo ni to gin giwegi gineno ber yo machalo nade dwaro margi hie nang'o ma koponi romo ma mjumbe wacho ni gidhi romo gi jatend piny on Friday kata tich abich mar juma ni Kisumu gimero medo nyise ni mae gima jopiny wacho e kinde ma twak makamano bro dhi nyime wadhi yueyo nyakwara mogi ma en Mbako Romo iwacha kokalo e Ramogi TV kik idhi mabor.